Ramogi FM. Machini kendo nyakore Ramogi mar sudo kendo dhi nyime gi weche manyien. Jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu akwayo jopiny mondo mi odonje yore manyasani mag lony midendo ni Science, Technology and Innovation mondo mi okonygi e nyuolo chiemo moromo kod kelo dongruok e uchumi ma pacho ka. Yote mare mosom kod jagoro e Migago mar somo Frederick Ndambuki e kinde yango romo mar ndalo 4 mobagi kod duol mar National Cohesion mobag kod duol mar National Commission for Science, Technology and Innovation na kosti e winjruok kata e riwruok gi kembe mamoko. Machogu wacho ni lony manyasani biro konyo e jiwo sekta mathoth e pacho ka kendo reso uchumi mathurka. E thuolo machuok mokalo Machogu nowalo komiti mabiro konyo e tayo jo Kenya yore mag tiyo gi lony manyasani kendo lando humb ohalago e pacho ka kod pinje maoko. And innovation for food security and for public good in a digital economy. The Presidential Advisory Council on Science and Technology, once fully operational, this Advisory Council will take the lead in efforts to harness and redirect the relevance of science, technology, and innovation in various areas.